Paro mar loko nying mar alap mar Talanta Stadium mondo obed gi nying mar Raila Amolo Odinga International Stadium medo nyuolo paro mopogore opogore ka jopiny medo siro jatend piny William Ruto kuom tim makamano. E lendo mane ogolo odiechieng' manyoro mane ogolo odiechieng' manyoro gi jatend piny e alap ma Nyayo e kinde mar dhialo nyasi mag Jamhuri, William Ruto nosingo ne jo-Kenya ni alabno kotieki tibiro mi nying mar Raila Odinga International Stadium. Stadium, stadium ok bi konyowa nikech stadium en nying mogerogo ema en pap to pap ok bi konyo jo Kenya. Oger ne jo Kenya gimoro ma jo Kenya biro parogo ni Ruto nogero gini to chako Raila to Raila dhano tiyo ofis kanyo mopogore opogore kabila gi kabila nikech Raila ne en oganda mar ji te. Onge gimoro amora ma ng'ato nyalo timo kata e Kenya ka mok iwinjo ka nying Raila okalo kanyo. Eh, koro an to amor go kendo awacho ni gima president marwa Dr. William Samoei Ruto otimo timo gima ber kabisa. Kodwa chako baba nying stadium to med gi statue be okete street street to ka nayier ne street mane en emobiro ng'eyo gi jotelo mamalo kaka gibiro kete but stadium to ket aketa direct mano timo tim maber kotimo go rapar. Aduoko ne erokamano kuom stadium modwa chako Raila no. Aduoko ne erokamano. Ginene otimiza ahadi. Aseme na atende, sio kusema tu mbee na atendi. Kaka Talanta Stadium wadwaro ni mondo chak Raila Amolo Odinga Stadium. Streets e Nairobi wadwaro street miluongo ni Raila Amolo Odinga Street. Kisumu bende Nyong'o chiegni retire. Kapok odhi retire obed gi joge piny jotelo go eko wadwaro street gimiwa street mar Raila Amolo.